osuru gi kiobede. Koro king'iyo mana kaka wacho jo ohala matindo. Mokwongo jo ohala matindo ntiere mwaluongo ni turnover tax. Turnover tax en kaka nyocha en gande, ne en ga ng'ato ka ng'ato matimo ohala to uso maderom milion achiel e higa. Ncha chulo gande 1% of their sales. To koro sani endi, actually nyocha en 3%. To koro sani wacho ni ng'ato ka ng'ato mauso kigoyo 1 million e higa chande, koro odiochieng' kodiochieng' obiro gimoro ka 1,400. Koro manyiso ni ng'ato ka ng'ato ma uso 1,400 odiochieng', koro nego bedni chulo 3% mar turnover tax. Koro king'iyo maendi, manyiso ni chal ka gima ja ohala mora mora, obed ng'ama ineno manigi mama mboga ma uso oko kacha, obed ja apiko, jogi kitetete onego bedni chulo osuru niendi. To koro kage jogi eki kaluwore gi yuto margi, to ichaki keto negi osuru niendi be kendo gichulo. Koro king'iyo to manyiso ni pesa madegi tim godo gimora mora machielo, sama ne gichulo 1% chande, ntiere pesa mane gidong' godo. Sani koro kiketo gichulo 3%, koro manyiso ni pesa monego gidong' godo chande, koro dhi bedo matin. En mana ni shida manitiere kaendi ni kaka jo KRA monego bed ni choko chande, kaka gidwa dhi choko pesa niendi kuom ng'ato ka ng'ato. Mane ma koro wariro oda neno ni to gidwa time nang'o. Aeto kichak ing'iyo content creators mane oketne ni sani koro gidhi chulo